wadhi nyime nyaka kaunti ma Siaya kama apisi mar NG-CDF bade ma Ugunja ogolo silings milion 27 mar konyo jopuonjre maromo 3,500 mag skunde sekondara. Jakom mar NG-CDF bade ma Ugunja Benado Molo were olero ni gimedo omenda magimiyo japuonjre ka japuonjre kowuok 5,000 nyaka 6,000 ne jopuonjre skunde ma ji dok e dala ka jopuonjre skunde ma ininde to dhi yudo 9,000 koa e 8,000. Kamano bende jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kod mbalariany ibiro mi pok margi ka omenda donjo e agulu. Kwan jopuonjre ma oyudo sir e hik omenda ni gin 1,799 ma gin jopuonjre ma nyiri, 1,713 ma gin jopuonjre ma yawuoyi. Duto gin jopuonjre 3,512. Mani en atamalo 73 ewi 100. Pesa ma wachualo e migawo ni en about milion 27. Kwan omenda ma wachiwo ni nyithindogi e migawo ni duto ok tin milion 27. Day schools within our constituency, we are giving them 5,000. This time we have increased it to 6,000. While we are receiving checks to take back to our schools, in other constituencies, the checks are just, I would say, a wild goose, because you are told to go and collect checks, but in real sense, you are collecting materials. But this one is a genuine check that we are going to control the funds as said.